mako chuny familia Albert Omondi Ojwang, rawera mosebedo kandiko e mbui mar X. Manyo obila omako dala gi Kasipul kapok ne oyang ni nowito ngimane te sendo obila ma Central e boma ma Nairobi kama ne ogeng'ne. Wuon Albert Meshak Opiyo wacho ni obila manyo omako wuode nyonyise ni wuode ma Albert yande oyanyo jatendgi ma en jatelo moro pacho ka e kokale andika mar mbui. Penjo en ni to Albert Ojwang ano otho nade sendo obila. Jafo marwa Cynthia Onyango loso koda nyuola mar Albert kendo miya report no hayo machar kodma. Albert Omondi Ojwang, rawera ma jahigni 31 koro ringre oriere kar kano ringre ma City bang' make kod obila mag okwach kich e par wuon mare e gweng' ma Kakoth e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Kalore kod wuon mare Meshak Ojwang Opiyo, Albert Ojwang nyori ko chamo chiem migago bang' wuok e puodho e kinde ma obila ochopo dalagi kod apiko adek kendo make nyima nyuola mare. Ne wachiemo ka achiel kod omera matin. Wuoda be ne oa ringa wa omo yien mopidhe dhode. Kobiro to min gi omiye chiemo kaka wambe ne wachiemo. Kapok wachiko chiemo tawinja apiko karingo ka tok dala kadonjo i pacho. Kagidonjo giduto chigni gidonjo madwa chal. Arwako gi akoni machiegni uru to gikoni ok gidonjo ot. Onwang'o kaka kijanda no obede kidi ma elare tie yien. Wuon gi lero ni no penjo obilago ketho mamiyo imako wuode to obilago nyonyise ni wuode oketo andika moro e mbui mar X manyiso ayanya jatendgi ma en jatelo moro pacho kam. Koro ng'at achiel ni en mopimona en jalang'o. Opimona ni gibiro nikech kijanda ma Albert Omondi ma koro ginego ni nyo keto gimoro e yamo. No post gimoro e yamo mayanyo boss gi. Owacho gi Kiswahili mayanyo boss gi. Koro apenjo ni to en wachango to kona ni ok wawuo mang'eny seche mowacho mano to jomodong' kane to seketo lwet nyathini opingo. Anyuola ywak ni Albert en nyathi achiel yandeko kendo en emane anyuola ogene bang' wuon mare kod mingi dago ngima gi duto e boma ma Mombasa katiyo mondo opuonji. Nyithindo matindo mwategemea ni nyalo biro konyowa ma wapuonjo gi tekruok te kaka an asetiyo kuom higni 20 e Kware mondo mi ater nyathi chakre sekondari madhi e university matiek higni 4 kosombe parallel. Atiyo ma hinyora marumo. To en nyathi achiel. Koro e ginegi. Abro konyora nade. To chiege manyore ko kawo pok otieko kata higani. To gin gi nyathi matin makor ka jakia ja PP1 ja PP2. Ma tabro konyo nang'o. To min gi manyo keto geno kuome. Osiepe Albert manoyudo thuolo mar loso kode kinde manyo ichwale boma ma Nairobi wacho ni ne en kod luoro kendo nonyiso buok mapek e chunye kaluwore ni pok nomake kendo ok nong'eyo gima idhi timne. I talked to him, alikuwa amepanic. He was telling me bro, I'm here, tunaweza ongea. Nikamwambia let's talk. Unasema aje kwa wapi? Akaniambia kwa gari. Ako in a transit, amekuwa transported from kwao. Akaniambia but wako almost kufika Central. Aliniambia nenda wanapelekwa Central. Nikamwambia it's okay, you just relax. Tutakuja kesho tukuone. Kaluwore kod obila, Albert nyogoyo wiye kor ot kendo hinyore owuon gino manochuno gi mondo tere osiptal ma Mbagathi kama ofwenyore bang'e ni owito ngimane. Kata kamano, wuon Albert odagi lipot mar obila mowacho ni ok sir chal mar ringre wuode kaka oneno e kar kano ringre ma City. Pogore ok chalre. Nyathina ogo wengene ka ma okuot masuche ok nyal neno. Remo wuok e ume, remo wuok e lekene. To en gi vidonda. Adola ma kundi pukri maginyruok machalo ng'ama oyudo accident. Makata ne dhi kata piko dhi ogogi face mare bolwa. Riwruoge makedo ne ratich oganda koro sundo sirikal kokalo e duol marango chenro mag tijo bila IPOA mondo donjre nonro mar yango tho mar Albert Ojwang kendo ratiro mondo yudre mapiyo ne anyuola mare. The person who ordered this arrest, he must know what happened to Ojwang. So we want this issue addressed. We are calling on all relevant authorities to intervene and we want action taken
to bring the culprits to book. Lipot mar kar kano ringre ma City nyiso ni Albert nyotere kar kano ringre no saa 8:50 mar otieno kod nyamburko mar obila kaka jal ma owito ngimane apoya. Odiochieng' manyoro Albert Ojwang saa 7 mar odiochieng' ne chamo chiemb migago. Otieno saa 8:50 ne en ringre mochop kar kano ringre ma City ka anyuola mare. To ywago ratiro ema giwacho ni wuodgi en ng'ano maonge kod ketho kendo kama ber to sirikal mondo donjre mar mondo mi ratiro yudre kendo yudre mapiyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.